Ramogi machiegni kendo e chenro mar oimore mana kaka ne asingo wantiere koda wendo mano jaod bura makara chuonyo Adipo Okuome machiegni studio. Erokamano Sipas. Mana wado mana chako mokwongo puoch gi pak kuom yudo komno ero mar jaod bura makara chuonyo. Ago erokamano. Kaka ne wasingo wada wuoyo e telo mar od bura mamalo mabende in achiel kuom jood bura. Speaker kod jalupne koro oseyiero wadhi e yiero jotelo mamoko mag od bura kamoting'o jago oporo e kweth jood bura kata elo jood bura mang'eny kaachiel koda jago oporo elo od bura jood bura matin kaachiel koda mano mabende iluongo ni minority gi majority whip. Alafu nitiere kom machielo mano kweth no kata ero motelo ne kweth jood bura mang'eny e od bura mamalo. Wadwa dieko ne to telo machalo kamano dhi nade kaluwore koda kwan manitiere od bura. Nyiso ni ng'ama osekawo speaker sani ma bende koro dhi kawo kom mar kweth mar jood bura mang'eny koso kwan kaka dhi ng'igi dhi pogore. Well, erokamano. Yiero jatelo maduong' kata mare majority leader chutho ok yiere gi jobunge en owinjo bed ni party man gi ji mang'eny kata coalition man gi ji mang'eny molo jowadgi automatically party ne makelo ng'ato to jobunge to puodha. Koro gie kinde ni kweth kata majority leader biro dhi e kor kweth mane kata duond bura mane kaluwore koda kwan mar jood bura manitiere e od bura mamalo. Ing'eni mane the elephant in the room en pej maduoko tek nikech namba achiel king'iye gi coalition, let me talk of coalition, mano mar Azimio kod mar Kenya Kwanza. Azimio nigi ji mang'eny e bunge moloyo Kenya Kwanza ka weyo jok ma oringo ka oko. Jok ma oringo ka emoketo gik moko obedo matek. Abiro nyisi gimoyo awacho ni giketo gik moko obedo matek. Ka okwan gi ka Kenya Kwanza to koro Kenya Kwanza nigi ji mathoth moloyo Azimio. To chutho kuom jokwan gi kuro nikech kane ji loso coalition winjruok mane nitiere en ni ka in e coalition moro as a party ok oyienwa 3 months kapok otim yiero kendo ok oyienwa 3 months kosetim yiero. Jogi oa 3 months bang' yiero. Jogi oa 3 months kapok tok yiero within 3 months kapok 3 months oromo to giseringo gia, which means ni giketho chik, which means ni king'iyo coalition man gi ji mathoth to en Azimio nikech jok manoringo gi winjo kwan-nwa to kokwan gi ne jok Kenya Kwanza to koro gilowa to dang' ok owinjo kwan ne gi nikech jogi jomoketho chik. Omiyo an wang'eyo ni Azimio emowinjo bedi ni majority party, omiyo gin emowinjo gibedi gi leader mar majority e bunge. To mheshimiwa jood bura kata duond buche ma odar tok yiero kapok dweche 3 orumo wacho ni Azimio ne ok omiyo gi oboke magigoe kokgi manyiso ni onge winjruok moro amora manondik piny mane gidonjoe kod Azimio manyiso ni onge chik makoro tudogi kod kweth mane kata mane gidhi godo e debe. Winjo ka ng'ato penjo speaker manoa to speaker manoa noduoko gimoro kanyo mambe anyalo nyisi ni speaker manyien ma en Mheshimiwa Wetangula en gi tich matek mondo en mobi ong'ado ma koro kanyo tawach niya wabende speaker manyien mondo bi owuo to nikech kane gibiro e Azimio ne gibiro nang'o ma gin gikoni gin ne gibiro ne gibayo koso gin ne gibiro nang'o nyaka bedi ne nitiere winjruok. Wawene speaker manyien mondo duokan namano. Erokamano ng'eyo ni kata obedo kata poni ok udhi yudo kata komno ero mar kweth
jal motelo ne jood bura mathoth to biro yudo mano ma otelo ne jood bura kaluwore koda kwan mar ariyo mano minority. En ang'o ma bende udhi ng'iyo e kinde ma bende uyiero kata utemo chwalo jalo ma bende biro chung' ne kweth mar Azimio, obedo ni en joma otelo ne joma ng'eny kata ne joma luwo e namba mar ariyo kaluwore kod kwan? Mana kaka duokie mar majority cha, gima duong' kaendi en party. Bunge ok bi goyo ombulu e mae. Party biro miyowa ng'ama gimiyowa kaka gidwaro, makoro wan kaka wabunge wabiro mana puodho. Miyo party nigi many things maginyalo ng'iyo. Loyalty to the party, to your contribution to the party. Nitie many factors ma party biro ng'iyo. To ng'ama gimiyo wano endo ema wang' nobedi leader mar minority e bunge. Bende mano bende biro tiyo kanyo sama iyiero jogo oporo elo jogo mathoth kata jogo ma bende kwan gi en mar ariyo. Kaluwore koda telo mar od bura mamalo gie sani kom noero maduong' mar od bura mano mar speaker osekaw koda kweth noero mar Kenya Kwanza. Bende dwaer mana ng'iyo ni to kweth mar Azimio gie sani gin gi duol machalo nade ahinya kipimo chike maduher kalo mar mondo mi okony oganda mano siro kata oganda jo Kenya ma bende ne odhi kacha mondo mi usir? Ingeni gi experience mara e bunge. Jo bunge gin joma tiyo na Kenya. Chutho gi tine sirkal makiwacho adieri gi oversight the government. Omiyo okowinjo bedi nago kura nikech sirkal kane e majority party. Okowinjo gaga kura ni sirkal okelo bill. Owinjo ng'i the merit of the bill nikech a represent jopiny ok a represent sirkal. Ageno ni kata mana jo Kenya Kwanza biro stick to this cardinal rule ni ok gi represent the government, gi represent jopiny. They are representatives in bunge. Mano endo miyo gi oversight as a major duty. Omiyo gibi dance mana ni ka sirkal okelo gimoro to hallelujah no. Nikech gini penjo bedo kamano kaluwore ni kata odiochieng' manyoro kan yiero speaker to nitiere jomoko manitiere kweth mar Azimio manyo odhi ogocho ne speaker mane laro kata ng'at mane dwaro kom speaker mawuok Kenya Kwanza. Manyiso ni pod Azimio gi e kinde gi nitiere ng'ikruok tango ni nitiere gik moko mabende duher mar kadho kaka Azimio mane usingo ne jopiny. Be ineno ni pek biro beti samo yiero speaker wayere in fact wayere the very first day mwabiro kaka new MPs. Pod wa carry forward kedo mune wa kedo godo kaka parties. Omiyo reasons ji oketo bathe ji obedient to the parties ma negintiere. Mane gima ni neno nyoro. Jo Azimio ne obedient to weche mag Azimio. Jo Kwanza bene obedient to weche mag Kwanza. Omiyo nyoro is a bad example, and in any case gima bende interesting gi nyoro en ni parties ne polarore mondo joge gi okaw limo madongo mabiro bedo katimo gik madongo be sirkal. Remember ni speaker en number dek in power in the country. Miyo jomano osebedo gi president nyaka digo gi gombi ni deputy president margi mano to no dhiyo gi samiyiero president to kendo speaker bobe ng'atgi. Wane walare nikech wang'eyo ni wan majority party. To kane ok wan majority party to automatically no selowa kata kapok wadhi e lweny. To bende mana kapod penjo telo mar ang'eyo maber ni pen chik ma gie kinde ni ok oyango kweth mapingo piny owacho kata opposition. Kata kamano bedo ni nitiere jotelo mopogore kata mano yier gi kweth mopogore. Nitiere jomoko ma bende nyalo dwaro en tich mar jood bura mondi pod ng'iyo ni sirkal ok dhi maber, sirkal dhi makare. Kata kamano bedo ni koro kweth mar Kenya Kwanza ne oyiero mokawo nyaka speaker manyiso ni telo lemo madongo mana kaka iwacho jatend piny jalupne gi speaker duto yiengore korka sirkal. Bende iparo ni en gima nyalo miyo kweth madidwar pingo piny owacho nyalo koso teko mar timo kamano kaluwore ni od bura thoth gik moko ikalo kod kwan? Speaker chutho en ng'amo winjo be ni neutral. Winjo be noriwore gi oluwo standing order mag bunge kendo oluwo constitution gi laws moselosi.
okowinjo bedi ni ka president wacho ne gimoro to biro mana timo gino. Kada bedo ni mane en to government ok di lose any bill nikech ka gin gi majority to kendo speaker be margi to winjo beni gima mama gitero dhi to mano kaka kosebet. Nitie so many things ma sirkal tero tiyudo ka wabunge odagi magino duokne president ma president nyalo kata chako ndiko barua mo explain godo ni gino winjo kadhi gi gik mobeyo ma samoro gino bunge nyalo dagi kendo in which case koro gino kethore kata bunge nyalo yie kurka gino dio nyime. Omeyo okanyal wacho ni ka president nigi speaker side mare nito gik moko koro mana nywe. Nitiere bende MPs mang'eny magin for Kenya kendo ne Kenya. Omiyo gimoro amora mokel ging'iyo kaka gino nyalo konyo jo Kenya o gibi kadhe akadha nikech oayo ka sirkal to gibiro kadhe ka ging'iyo ni to be gini nyalo konyo piny to mane ideal situation nonjo wabedo nikech ambe apenjo kamano kaluwore koda gigo mosebedo katimore patoka kata obedo ni ng'ato kaka speaker kata obedo ni bad sirkal mar doho kata obedo ni gin bede sirkal monego bed ni ochung' kar kendgi kata kamano kaka wasebedo ka wang'iyo siasa iyudo ka samoro ng'ato onego bed ni ochung' kar kende to kaluwore ni ng'ama noyiere kata kweth manoyiere ni konchiel tineno kosiro kono. Nyoro kane yiero speaker naneno ka kweth mar Kenya Kwanza ne kod od bura mabende moko jo od bura moko nyowuok ka wacho ni chenro ok dhi e yo makare. Emomiyo penjo ni bende pek nyalo bedo e nyime kaluwore ni koro bende teko mar kwan nigi ng'ikruok mar we od bura. Well, remind gimoro achiel. Government ma democratic nigi 3 arms. The executive ma korka president kone, legislature kama wawuoye mar bunge, to gi judiciary kuma iyaleji. To moro ka moro check on nyawadgi. Gi check on each other. Mane momiyo kadi po ni wabunge nyalo bedo ni gin gimoro amora mobiro moa ka sirkal to tike magigoyo. It means ni giweyo bedo an arm of the government ma independent thinking margi. So yeta yin gi kak mago timore to mani ende kama wachen democracy marwa pod kethore saidi kamoro Kenya kende to in Africa gi kak mago aneno be momiyo wabedo gi dictators in Africa to nikech the checking system mowinjo bedi ne mowinjo bunge otim bunge oweyo to ka bunge oseweyo to gik moko nyaka koro wuo. An gi geno ni wabunge moyier sani gin joma intelligent enough. I know a number of them molo ma icha wan godo kata 12 of parliament gin joma nyalo think independently for the benefit mar Kenyans as a nation ma ok mar president kendo ukawacho ni gima president owinjo bedi okelo no winjo kore penga no kokelo gima ber ng'amono wakadha nikech ageno ni no campaign mondo bi obedi no konyo jopiny omiyo gimo kelo be winjo be ni konyo jopiny kokelo makonyo jopiny dang wapingi. Koro kaluwore kod un kara jo Azimio un gige ung'eyo ni kiluwo chik maber kaluwore koda kwan jo od bura mano yudo e debe to onego beni yudo ko mar jago no edo kara jatend kweth jo od bura mathoth kachielo koda jago oporo ne kweth jo od bura mang'eny. Mana ka watieko ok dang' awemo ka penjo nikech nitiere oganda maneni mabende ni jatendgi kodok to karachuonyo kendo mokwongo giwacho ni puoch gi pak kuom dok e kom machalo kamano kata kamano moko kuomgi gombo mar mondo mi ikonygi e moko kuom dongruok mabende gineno ni orem e gwengegi. Aneno kanyo Kevin Arucho wacho ni mokwongo nitiere ndara mawuok Kadel nyaka Homa Lime Health Center ka wacho ni ololo to pok olosi nyaka sani. Openjo bende ang'o mosetimo jopiny ma karachuonyo moloyo oganda mawuok kata chenro mosetimore e ward mar West Ward. Mana ki iyudo inyalo yudo kono matin gima iparo kata gobo mar mondo timnegi e tam mar ariyo ni. Ero kamano to mokwongo amba gone gi ero kamano kuom yiera to piny maduong' ma imbe inyalo penjori e chunyi ang'o miyo gi yiera nyaka bende atiyo negi maber. Anyalo luoni niya kana campaign to samoro campaign mara ne mit nikech gikadhi wacho te jopiny osewacho
atimo ni gik ma gidwaro kaka Westward mowacho no ene kama nitiere kata kama gere classroom sabrie e school achiel miyo mana school mane iluongo ni Kanam primary yes gima kamano gimbe gini pok ne ginelo chenro maduong' e tamni madier loso karachuonyo an kaka mbunge chutho gima konyo wa in CDF omiyo danga wach ni wa correct myself and NGCDF I try to move away from gima chane okay the high court ja high court no ketho CDF to NGCDF no kill as a result of ketho CDF omiyo NGCDF nitiere CDF no NGCDF no ema miya atimo ne karachuonyo gik matimo and in fact I think wabunge te kidwa talo wabunge tiket CDF NGCDF ni kata jopiny gik mana timo ne git out of NGCDF okne nyal rumo kore ni tieko ge tamne bo kanyal tieko ge ayalo dunia gik iwatimo siasa gi ok nyal rumo nikech jopiny biro gik moko medore adwa na ngadi gi kanyo okay mondo wabi kaw thuolo mar wuoyo wi dongruok ma karachuonyo e kinde manyime ayiego kaw kamano ero kamano thanks so much Ramogi mano mheshimiwa mar karachuonyo mabende ne watwa godo kaluwore koda wach mar dongruok